aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jodak mawuok e gweng' ma Kanyasrega sublocation Madre subcounty mawende kaunti ma Migori ywak mokalo kolure kod kweth moro mag jonjore mawuok e subcounty ma Rongo ma osebedo ka koro monjo jogo ma odak e tong' mar Rongo kachiel kod Awendo. Gino bende koro miyo gikwayo apisa mag obila mondo mi kaw yie to donjre wachni. Jodago bende ywak ne kweth mag jomaundugo ma bende manore kod gige lweny mager osemonjo ji mathoth e gweng'no. Ka bende monj mogik ma kwethno notimo ne otieno mar chieng' tarik 9 mar dweni, kama bende jonjorego ne omonjo jende moko 2 matindo kachiel jahiga 17 to machielo jahiga 18. Jojuma gi ler mathoth wachni kowuok e kaunti ma Migori. Jodag mowuok e sublocation ma Kanyasrega e subcounty ma Awendo ywak ni kwethni ma jonjore osebedo ka koro monjo gi kinde ka kinde to ahinya e tong'no ma subcounty ma Awendo kaachiel kod Rongo. Ngima mar beti ni osebiro marach ahinya e kind Kamagambo gi Sakwa. Ukelwa sirikal manyalo timo nwa rita otongi ka Nyasrega kocha otimore to nyithindo ma otimo ma mutungo gi wagombo ng'eyo ni gin nyithindo mage gini. Giwano gano mathoth koro osemonji kod kwethni ka bende mano motim machiegni en otieno mar tarik 9 mar dweni mar Awere 2 ma jahigni 17 kod 18 ne omonji kod kwethni mano kachiel kuomgi ne otong' lwete ma ochot. Brian Okinyi ma jahigni 18 kaachiel kod Philip Onyango ma jahigni 17 ne oriko wuok e chirno mar Kuja e subcounty ma Rongo kama ne gianyiewo yath ka bende ka ne gikalo tong' mondo gidog e subcounty ma Awendo ema kwethni ma jonjore ne omonjogi. Kuong menyo gi toch mago dim kama amo na ringo ni ta kwan ma kuong gifoya beti to Brian gilaw Brian kar Brian donjo i bando tana duogo center pon plus bas yanene ka gifoya beti Brian ka duong'io Brian ayudo ka Brian oting'o lwete ni tong'isa ni jogo tong'o bade no molwar piny. E seche mar Awere gi ne temo mondo koro ringi mondo koro kwethni koro kik monjgi ema Brian Okinyi ne otong' lwete kod achiel kuom jonjorego ma bende ne owe ka lwete ne ochot. Jalup chief no ma Kanyasrega sublocation Ezekiel Kuke owacho ni kwethni mag jonjore koro osebedo ka koro chandogi mokalo ka bende chendo matimo negi apedha osebedo ka dhi nyime. In fact, the most many telling ma this notorious gang or the notorious ma from Kamagambuka, ne manyoma notorious ma from Awendo Konig. Then they mistakenly go amok Joma innocent. The case of the command like one of them should go from the police custody. Most of the command police from Matgi. Gin Joma Pona Pona Joma Ungetumudaki. Kuke owacho ni kwethni manjore wuoge go mag Rongo koro osebedo ka okelo kuom oganda to ahinya mago mawuok e subcounty ma Awendo. Ne Nyakalondo Maramogi kowuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.